Ato nyaka sani Dr. Mami paro ni ng'ikruok nitiere kanye nikech iwacho ni usebedo ka utemo kata bedo ni un bende noluongu e mesa bo wacho ni shani kaka uneno kaka odhi to winjo bed ni en gino mikete e tim mos kata kamano sirikal ne okawo okang' mano mar kete e tim nyadichiel to wacho ni ne en nyathi mano ok winjo bed ni rikni godo no winjo bed ni kete mos nyalo bedo ni ng'ikruok nitiere kanye mane momiyo kata seche moko ka uchwalo ng'ur maru to sirikal ok winju ba chopo okang' kama koro jotwe mahinyore nikech ka ute thietha mago maderom 700 mago mag ji giwegi to ang'e ni ute thieth mag ji giwegi ma seche moko jotuo dhiga kaloni seche moko gionge dhugruok mar ji sani koro jatuo ok nyal dhi kata jatuo ema hinyore nyalo bedo ni ng'ikruok nitiere kanye ang'o momiyo sirikal ok dwa winjo ywak mago mag ute thieth manitiere bor riwruok mar Rufa ang'o matimore jatend piny nosesingo singo pok ochopo kare sani koro uchungo tiyo kod SHA. Joyce erokamano an aparo ni gini waso wache to abro wache kendo kuom wacho adier SHA onge pesa mar chulo osiptende obedo osiptal mar sirikal obedo osiptal mar kanisa obedo osiptal mochung' kende kata ma private owned SHA onge pesa gimomiyo wacho kama en ang'o SHA noket ni en pesa madonjo kuom SHA en pesa mawuok kuom mokwongo kuom joma ing'ado e osara obed an ma an gi mshahara obed in obed kata police obed japuonj obed daktari matiyo gi civil servants ing'ado gi gana 200 gi nus 2.5% kuom mshahara gi mae pesa ma ok ine kata ka dwe rumo kuom joma nyalo golo pesa ni gin mana dhano madhi milion 4.9 million Kenyans ema nyalo golo pesa ni arantie jok moko ma gin milion 19 mantie informal sector ma gin contributor gin gibedo registered but ok gitim contribution ok gigol pesa magi jo boda boda jo mantie jua kali gi jok moko mantie konde moko matiyo e to gionge msara serikal osotemo yore te gisotemo lipa pole pole ne okti gisotimo ni ichul gi hustler fund no bende jikao to ok chul gisotemo sani giwacho ni oyo ichul dwe ka dwe mano ne gitemo ne gido kokti sani ne giduogo giwacho ni koro ichule iga ka iga koro miyo mantie dala monego bed ni samoro no chulo siling 500 e NHIF sani koro ok ochul nyocha serikal tarika mokalo tich abich mokalo jatelo mar piny no State House no yawo gimiluongo ni sponsoring of indigents and vulnerable joma ok nyal gi jogo ma kata ne gionge gin gi yuto mapiny magi gik manonego bed ni osotimre iga mokalo ok en gima onego bed ni timre iga kosokalo ka chandruok osechako bedo to mae pesa ma serikal onego bed ni gi sheria onego bed ni golo treasury golo pesa ni to miyo SHA mae pesa ma pok ochiw kuom iga achiel mar ariyo nitie gimiluongo ni statutory deductions ma onego bed ni counties parastatals gi kuonde moko golo pesa to miyo SHA wang'eyo maber ni pesa ni bende okuog kono joma oting'o msigo mar SHA ng'eny gi gin joma ondiki e kembni gin jok moko matiyo e supermarket gin jogo mapuonjo e private hospitals gin jogo matiyo Ramogi wan ema wating'o mzigo mar SHA to wating'o mzigo mar dhano milion 56 kwano no ok nyal donjo koro kwano no biro ni dwe ka dwe SHA choko mana bilion 5 kata 6 dwe ka dwe claims kende magiyudo gin bilion 9 mae fund miluongo ni SHIF niwach serikal nigi funds mopogore opogore gin primary health care fund gin gi emergency care fund but e mar SHIF ma gichulo osiptende iyudo ni ok ginyal chulo otanda ok ginyal chulo surgery ok ginyal chulo thieth mar chemotherapy koro gik moko mang'eny chako biro ichako ng'isi ni unjo mibadhi 10.6 billion onge ok wadhi chulo mano koro giketo kanyo ni en mibadhi mar ariyo gibiro gi reject to gi review claims ma ng'ato sotiyo ne kuom dweche madhi 3 koro pesa ma koro ging'isi ni gidwa chulo ok en pesa mitiyo ne en pesa ma gineno ni gin go e ofukgi to wan ok wanyal tiyo gi jagowi matiyo kodwa kamano SHA en nigi gope mag osiptal
SHA onego bed ni nigi pesa moromo. Chandruok maduong' ma SHA nigo ni SHA onge pesa. Kantie pesa, onge kuma migao mar telo mar SHA kata mar thieth mar health motel gi migosi Adan Duale moso osongiso jo Kenya ni eri oyo mae pesa moyudo Januari. Mage joma oso chudo, mage hospital moso chudo. Onge chieng' magiso timo kamano. Ng'isa ni wan gi pesa wabro chudo, lakini wan gi osiptende magin cartels magin mibadhi. Koro ok wabi chulogi. Wan oso tamre wacho ni ka en kamano, afadhali warit gima tiyo, wathiedh jopiny, wati gi joma nyalo chulowa kata kwa yuto matin, afadhali ayut matin tang'e ni anyalo dhi oda ka nindo kok ang'e system. Ok anyal tiyo ka ng'ama otero ne hospital, ok anyal tiyo ni tija en okinyi ka chiew to tija en ng'iyo system mar SHA. Onego bed ni ang'iyo jotuo mondo athiedhgi ka ang'eyo ni jotuo gi SHA bro chulo ne gang'o thieth ma gibiro kawo. Niwacho ni ok anyal chiew kan daktari molony higni mang'eny, ok anyal chiew okinyi ni adhi bedo go hospital ma Nyawawa. Ok anyal chiew ni adhi thiedho jatuo ma Nyawawa. To nyaka sani Dr.